Machegni nyakora moge jwango odiochieng' maka wuono maen tarika 20 dwe mar abiriyo kinde mabedo wakoloni gik mopogore opogore mosebedo kata katimore e counties wa gik mosebedo kata katimore e kor gwenge gi mathoth bende moikno odiochieng' maka wuono chenro mano mar mbaka oromo kae ka koro wachako gi chal mar fwambo wakoni gik mage matimore e aluora wa to nyaka sani gik mage ma wang'eyo nyakora moge jwango maen odiochieng' mar ariyo mag ndalo mag ng'anyo ma pacho kae ni gin gik mage mosebedo kata katimore kuonde mopogore opogore odiochieng' manyoro no wakoloni gigi ma wuok e kor gwenge ma opogore opogore kendo wabedo kacha wang'i koda iti e gwenge gi duto nyakora moge jwang' mano wawacho gwenge ma Kisumu ne wantiere kacha e county ma Nairobi kar kae county mo Mabei Migori Siaya kod moko bende matimore county ma Mombasa ne wakelo ne achiel kachiel matimore county ma Nyeri bende ne wakoni mago mano timore county ma Nakuru bende ne wamenyo ni kendo wakelo ni e yo makare odiochieng' ma kawuono ka wantiere kodi kama mondo mibed kod ng'eyo ni kanyo kata kanye mang'anyo makamagi magazimio dibedo kacha katimore odiochieng' ni makawuono bed koda nyaka giko kakoro adetango ni chal mar ng'anyo e pacho kae ma odiochieng' mar ariyo nyakora moge jwang' kakoro sani wada mana menyo gi achiel kachiel nyinga Cleophas Oloch jakisumo ka nyakwar mokeo nyaka sango kinde mabiro ka wada neno gi achiel kachiel gin gik mage madhibedo kanyo katimore mabiro da bedo kanyo koro ka warango ni kuonde mage ma jofwambo wa dhibede kacha odiochieng' ni makawuono wacho ni kanyi kama igeno ni johera mag Azimio nyalo bedo kacha kachopo jotendgi nyalo bedo kacha ni chope kata kamano jofwambo magwa ogo tach kanyo mondo rang'ane ni chal mar wach to gin mage mano kinyi makauno ka obila bende rito mondo rakre kodgi e yo moro makare wantiere kar kae mondo miwakoni mana achiel kachiel ma en ng'anyo odiochieng' mar ariyo nyakwara moge jwang' ochopo kare odiochieng' ma kawuono wacho ni ging'anyo ndalo adek nyaka sani jomoko wacho ni counties mamoko ok ginyal chopo mano kama gintiere wanene ni gwenge mage mabende koro gintiere kar kanyo nyakwara moge jwang' magi gin gwenge ma igeno ni jotelo gi dhibedo kacha karango achiel kachiel ni gibedo kod romo kod joheragi nitiere dwaro mar odiochieng' ma kawuono Azimio chano donjo e chuny boma ma Nairobi kanyo ka gintiere kacha Central Park mano mantiere bore Nairobi kar kae kod mamoko bende mantiere kar kanya kora moge jwang' ka irange mano gwenge moting'o Central Park mano mantiere bore Nairobi kar kae Kangemi Grounds nyoro nano gigo mano timore Kangemi odiochieng' manyoro kendo mago bende dhi bedo kacha achiel kuom gigo ma dhi bedo ni waluoni e yo moro makare ka johera mag Azimio wuok oko karom gi mondo mi gichop singo mane giwacho kanyo ni ng'anyo madhi ndalo mar adek ka oneno odiochieng' mar ariyo kaachiel koda ka Huruma Grounds Central Park kanya kora moge jwang' dhi bedo kod jafwambo marwa Lydia Okeo kendo dhi bedo kata ka oluono wach makamano yo makare ka ochopo kanyo awatore kode achiel kachiel mondo mi okonwa ni maling'ling gik mage mosebedo kata katimore odiochieng' ni ma kawuono county ma Nairobi kae podi gwenge ma Kangemi Walter Nyambaga dhi bedo kogo tach kanyo kendo dhi bedo kanyo kokelonwa wechego achiel kachiel kowuok gwengego mago mag Kangemi mantiere kar chung' od bura ma Westlands mantiere bur Nairobi kar kae kama chielo bende nyakwara moge jwang' kowuok e gwenge ma Kangemi awadhi nyaka Huruma Grounds kanyo bende igeno ni mana kaka odiochieng' manyoro ne nitiere kacha rom jong'anyo kata johera mag Azimio mane gombo chopo e alap makamkunji kata kamano ne otam gi chopo mago bende wadhi neno odiochieng' makawuono ni jogi mada chopo Kangemi Grounds mada chopo Central Park mada chopo ka Huruma Grounds gichalo nade to bila dhi bedo kata katayogi e yo machalo nade nyakwara moge jwang' mage moko mabedo kwaluni kacha odiochieng' makawuono Huruma Grounds kanyo George Bati dhi bedo kendo dhi bedo kawe achiel kachiel kod Lang Royal Media Services duto e konde magintiere kae kama wadhi goe tach kendo kae wadak kete wang'wa odiochieng' ni makawuono mondo wabed kod ng'eyo ni gin gik mage matimore ka Central Park Kangemi Grounds kod Huruma Grounds odiochieng' ni makawuono wada bedo kanyo ka wago tach kanyo kendo wakelni wechegi mar ng'anyo mar Azimio odiochieng' mar ariyo ka gikwedo sirkal kendo gikwedo mokalo pek mar ngima mabende osebedo e pacho kae ang'ena warango kama chielo bende wakoni mana sani nyaka sani odiochieng' makawuono odiochieng' mar ariyo gin gik mage ma wang'eyo kaka Ramogi TV en ni romo makamagi igeno ni dhi bedo ka gibedo wabiro koni achiel kachiel kaka gibiro kama chielo bende gin gik mage ma wang'eyo e wi sirkal chenro mane ma sirkal nitiere godo kotenore kod yepo mag sikunde nyakwara moge jwang' sikunde onego bed ni yawo
mago kaluwore kod mano otieno mane piny rugo koro chieng' tich adek kane ng'anyo nobedo kacha kadhi nyime. Nitie gik moko manya bedo kacha ni nyabedo ni ne idwaro mano bedo ada bedo kanyo kobarang kotene kod yepo mag sikunde. Kae nitiere sikunde monego bed ni yawo. Mano kaluwore gi wach manowuok kuom migawo mar somo kod mano mar arita Kithure Kindiki. Nowacho kanyo ni sikunde mane kaunti ma Mombasa, Kisumu kod Nairobi bende onego bed ni loro. Koro dochieng' manyoro otieno nochiwo milome mano kokale migepe ariyogo kendo giwacho ni sikunde gi onego bed ni yawo. Sikunde gi gin mage nyakwara Ramogi Jwang' mayudore e kaunti ma Nairobi, Mombasa kod Kisumu. Bende sani sikunde oseyawo. Adani koro e kinde ma wantiere sani wadhi ane achiel kachiel nyaka e kaunti ma Nairobi, mano kaunti mantiere wiye kameno mokwongo, yepo mag sikunde Nairobi, Mombasa kod Kisumu. Wadaranga ne gima timore e kaunti ma Nairobi ka, waranga ne gima timore e kaunti ma Kisumu. Bang'e kato bende wanene Mombasa ni chenro chalo nade kotene kod yepo mag sikunde. Nyakwara Ramogi Jwang' sani koro wanyaneno kanyo Judith Omondi achiel kachiel. Judith Omondi oyawore intiere gwenge ma Kangemi mantiere ka chungud bura ma Westlands mantiere bor Nairobi kar kae. Yepo mag sikunde bang' ka jatend migawo mochung'ne weche somo kod mano bende mar arita wano kata Kithure Kindiki kod Ezekiel Machogu ogolo chik ni ero sikunde mano wacho no lor e kinde ng'anyo koro yaw yudo chieng' ma kawuono. Kama intiere be iseneno gi sikunde gi oyaw, jopuonjre nitie koso desk pod mosore gi blackboard? Judy. Judy. Judith Omondi chal ka gima tudruok pod ntiere kanyo ma duondi pok wayude yo makare. Watimo mos nimar ka wayuda sani waduoga iri sani koro iketa kar ka mondo mi walose ane chenro gi mag tudruok ka wantiere kodi kar kanyo. Pod maka kar kanyo. Pod wan mana kodi kar ka. Koso nyalo bedo ni en microphone mari kanyo. Akia ka sani nyalo bedo ka iwinja achiel kachiel. Pod wamedo mana lose kanya kwa Ramogi Jwang' to wadhi nyime mondo mi wakoni kanyo ne gidhi nade. Yepo mag sikunde sikunde ma opogore gichalo nade. Nyaka sani waranga ne achiel kachiel moko bende ma pichni mabiro kanyo motelo county ma Kisumu. Ma Nairobi ka Judith Omondi pod wamedo loso wechego mag tudruok kode ko sani waranga ne mago matimore county ma Kisumu. Bende sikunde gi oyawo kaka nosechiw chik makamano kata chik makamano kano osechiw kod sirkal mano kokale migepe mopogore ni sikunde gi onego bed ni yawgi kendo gidhi nyime. Wanyane ane kaunti ma Kisumu mondo wanegi ane kanyo koro achiel kachiel ni kanyo bende sikunde go chalo nade. Mano kama gintiere kar kanyo kinyi ma kawuono mondo mi ka wadhi wakoni kanyo ni ka intiere dala sikunde moko nyalo bedo no yepo, moko nyalo bedo ni poko yepo. E kinde ma mago timore bende nyakwara Ramogi Jwang' wanyalo bedo kanyo gi penjo ni sikunde gi duto yaw gi odiochieng' ma kawuono. Kaunti ma Nairobi kae wan kod Judith Omondi, kae kaunti mano ma Kisumu James Okoth ni kanyo kachiel kod Kamili Center Adhiambo. To mana kaka nwakoni kar kae yepo mag sikunde ma Nairobi, Mombasa kod Kisumu watimo mos Judith Omondi ni mar gigi duto bende no temore diere e kinde mane gigi duto dhi nyime. Koro sani nyalo mana kono wami wane ler mana sigana moro ma ichiwo te ka nok wawinji cha. Koro chaka manyien lera ni nyakwara Ramogi Jwang' ni sikunde gi bende oseyawo. Moskleo kuom ng'ikruok mar duol no ageno ni sani jawinjo marwa kod janeno marwa neno wa kendo winjo maber. Mana kaka na asewacho aloso kodi kowuok e gwenge ma Kangemi mantie kaunti ni ma Nairobi kuma bende wasebedo kwa luorore mondo wang'eni to kaluore gi report manyo ogol nyoro kod jatend migawo mar somo Ezekiel Machogu ni koro winjo jopuonjre mantiere kaunti adek manyicha oland ni somo ok dhi e nyime e kinde mang'anyo dhi nyime koro winjo dogi e skul nikech giseng'iyo arita e skunde kendo gin kod adiera ni arita mag nyithindo go biro bedo kare. Counties duto adek manyicha oland ni koro somo nyalo chung'ie nikech luoro mar ng'anyo ma ibago kod kweth makwedo piny owacho mar Azimio la Umoja. Kaka aloso kodi sani antiere achiel kuom skunde mantiere gwenge gi eki ma Kangemi, achiel kuom gwenge mane Azimio oselando ni ginyachano bage romo margi odiochieng'ni mar ariyo mar ng'anyo margi. Skund ni iluongo ni Kihumbuini Primary School en skund piny owacho kendo achiel kuom skunde ma bende osebedo ka yudo midhi
midhiero e kinde ng'anyo. To Cleophas mana kaka nasekoni entiere achiel kuom gwenge mabende Azimio ne oselando ni gichano romoe, ma en Kangemi, Central Park kachiel kod Huruma. Koro miyo wadhi wuothe gwenge gite mondo mitwane ni skunde chal nade, bende gwenge mane olandi ni dhi timie ng'anyo gi odonje skul, to kata mana kopogore gi gwenge mane oland kod Azimio, bende gwenge moko somo dhi e nyime. Koro Cleophas kae mana kaka koni no somo onge kata matin, onge nyathi moro amora manitiere kama obiro mar somo, nitiere achiel ariyo adek mane odonjo, to kata kamano ka giyudo ka ji onge, giduto gisedok pacho. Ka wadonjo ka bende waromo gi jonyuol mobiro ng'iyo ka bende singo mar piny owacho mar keto arita ne skunde ber, kendo miyo gi mijing'o mar golo nyithindgi pacho mondo bi osom nitiere kare, kata bende singo no ochopi. Mak mana ni jonyuol go watwak kodgi kapok wabiro kae mar wuoyo kod janeno marwa, gikoni gin kod to e chunygi mar golo nyithindgi pacho mondo mi gibi gisom. Moko kuom giwacho ni adier gin gi riyo mar golo nyithindgi mondo bi osom, kaluwore bende ni penj mar loro tamni eki mar ariyo chiegni. Kata kamano arita gikoni onego beni biro mokwongo miyo gibet kod nyithindgi pacho. Koro Cleophas mana kaka sekoni ni mae en achiel kuom skunde mantiere Kangemi kae, wadhi wuotho e moko kuom skunde mondo mi waneni to kopogore kod Kihumbui kae skunde moko chal nade. Jopuonj nitie jopuonj moko ariyo adek e skul kae mana mantie ka mondo mi to ochiw ler ne jopuonjre manyalo bedo no biro, ochiw ler bende ne jonyuol monego beni biro. Magi gin mana moko kuom gik mawuok mondo mi waneni to bende singo mar piny owacho mar koni rita dhi bedo makare ne skunde. E odiochieng' ni kata ka bende kweth mar Azimio chano bago ng'anyo, bende nyithindo dhi bedo kod arita makare. Kata mago ma bende osechako somo, wadhi limo skunde go. Ang' nwa kon jawinjo marwa ni to skunde mwalimo masomo dhi e mbele, bende gin kod luoro moro amora e kinde magisomo koso ochal nade. Miyo kwaya Kangemi ka wadhi wuothe e gwenge mopogore opogore, ang' wadhi Huruma, ang' wadhi Central Park, mondo wang'e to skunde mantiere aluora mar kuonde ma Azimio chano bago e ng'anyo chal nade. To bende jopuonje kata mana jopuonjre mantie kanyo ni kod mijing'o mar somo pile pile e kinde ma ng'anyo onge. Achiel kachiel nyaka komi e studio Cleophas mana koponi in gi penjo moro. Kamana ahinya Judith Omondi, wang'eni weche thoth ahinya kinde montiere sani, to mana kinyalo lero nyakwa Ramogi Jwang', ponono okinyi ka niwuok e studio ka kata kiwuok dala e pacho be ponono iromo kata gi nyamburko mag nyithi sikul ma ponono ok dhi kata Kangemi ka gintiere apaya kanyo, to jonyuol ma joko nyithindo sikul bende waneno gikoso ka ono pod chal mana gi odiochieng' manyoro kata kama nintiere okinyi ma kawuono. Cleophas chalo pogore. Okinyi ma kawuono na wuok ot gimoro sa 12 okinyi. Geche mag skunde ne osechako ringo, ok chal kaka nyoro ma onge gari moro amora mana ringo e apaya. Jonyuol moko bende makore ga gi nyithindgi ne ng'eny. Kata mana ka kadho e boma ma chuny Nairobi okinyi ma kawuono ka biro Kangemi kae, chalo pogore gi nyoro. Ji osejiwore mar wuok oko, kata mana skunde aneno Moi Avenue, aneno nyithindo moko ariyo adek kadhi e skul. Ting'eni Moi Avenue en skul mantiere e chuny town. Koro kar sa 5-6 wadhi kendo goyo tak kacha mondo wane to somo chalo nade Moi Avenue kacha, bin nyithindo dhi mbele gi somo koso mana waneno ka donjo kane gin mana achiel ariyo adek ma bende kamoro no dwok dala. Koro magi gin gik mang'nwa wakel ne janeno marwa e weche wa manyien ma saa biro mondo mi wakoni gini to ochal nade, bende onego bende obedo gi luoro kata mijing'o kaluwore ni piny owacho nosewacho ni gin gi adieri ni gidhi keto arita makare ne nyithindo kod jopuonj kata mana e kinde ma Azimio chano dhi nyime kod ng'anyo mar gi odiochieng' mar ariyo. Judith Omondi lero yo makare. Beda kicha kinde ma itie kanyo kiluwo chenro gi mag ng'anyo kachiel koda ka weche mag somo ang'ene dhi wuotho e skunde mopogore opogore. Ang' waduogo iri nyakwa Ramogi Jwang', mano Judith Omondi. Kwa utieko kode kanyo ken Kangemi, wakawo thuolo machielo mondo arang'ane chal mar wach e kaunti ma Kisumu. E kinde ma ontiere sani nyakwa Ramogi Jwang', wanyabedo kae ka warango gi achiel kachiel. Mineno ka mano en sikund primary no, mano mara Kondele ECD primary kachiel koda kamano mar junior secondary school ma yudore kacha e county ma Kisumu. Chal mar wach en mane? Wanyana na pichni go achiel kachiel koro ni kanyo to gichalo nade? Mano kama gintiere okinyi ma kawuono. Magi sikunde nyakwa Ramogi Jwang' mantiere e county ma Kisumu. Kondele primary mano ka gintiere kar kanyo. Ginyalo bedo ni gin gik mage ma ponono timore kar kanyo. Okinyi ma kawuono kakineno kanyo chal mar wach jopuonjre onge.
mano ka gin kacha e county ma Kisumu. Sikunde gi bende nyalo bedo kacha ka ine sikul machalo gi sikul mari moro kumoro, sikul machalo kamano bende nya wacho ni aya ochalo gi sikul ma Kondele primary, kopogore gi mano sikul ma kama chalo gi Mapan Pieri primary, mano kama gintiere kar kacha ni gichalo nade odiochieng' ma kawuono e kinde ma giduto gintiere kar kanyo. Aya kama chielo kanyo bende nitiere Migosi Junior Secondary kod mano mar primary kod ECD bende neno rangach ni ka iwacho ni onge oganda mochopo kar kanyo, ka ineno gi kar kanyo chal mar somo e county ma Kisumu. Mano e kaka entiere odiochieng' ma kawuono, Migosi Junior Secondary kod mano mar primary kod ECD. Wano sikune mamoko Highway Junior Secondary School bende nitiere kar ka, ineno kanyo mana apaya mano mantie kanyo mochomo chuny boma ma Kisumu. Nyithindo chal ka gima onge sikul ni, mano rangach kanyo madonjo chal mana ka gima olore. Jofwambo magwa wuotho mana e county ma Kisumu ka wantiere kanyo koda James Okoth manyaka sani osetimo tijni are okinyi ma kawuono kotemo mana rango ni sikunde gi to gichalo nade. Mano kama wantiere kodi sani achiel kachiel ni sani to gichalo nade. Mano e apaya ma Kisumu kaminene ka achiel kachiel. St Mary's Kibuye Girls mano mar otingo ECD primary kod junior secondary get bero kanyo wacho ni chal kagima kanyo jopuonjre bende onge iye. Nyakwara Ramogi Jwang' chal mar ng'anyo kama intie kanyo to chalo nade. Mani konwa ne kin jadak e county ma Kisumu ineno kanyo i school sama chalo kamae, sama chalo kama Nyakwara Ramogi Jwang' koro mo kanyo saa 3:30 en sama igeno winjo kata neno ni nyithindo opong'o sikul. Kata kamano neno ka Sha primary bende nitiere kar kanyo school olor rangach. Sama kama yudo nyaka jok ma uso iye kanyo, jok ma uso gik moko ma opogore mago bende giluwo kanyo achiel kachiel. Mano ka gintiere kar kanyo Nyakwara Ramogi Jwang' e county ma Kisumu. Gintiere kar kanyo Nyakwara Ramogi Jwang' kendo luwogi e yo makare. Lake primary, koro Lake primary Nyakwara Ramogi Jwang' ka intiere boma ma Kisumu ing'e kama intiere kanyo, mano ka intiere loka cha. Koro kama intiere loka no awere thuolo mang'eyo mathoth mantiere kar kanyo. Ka wantiere e chenro gi duto ma iwacho ni magi bende nitiere chenro mopogore mago mag somo, mano bende ka warango gi kanyo achiel kachiel. Nyakwara Ramogi Jwang' yepo mag sikunde to koro gichalo nade. Wantiere kodi ka ibed kod ng'eyo ni nyaka sani yepo mag sikunde Kisumu waseneno kanyo sikunde thoth gi ero ko yaw. Nairobi ka kama intiere orno message ka nyathino dhi school en school mane to nyaka sani chal mar wach en mane. Mano ka wantiere kodi kata Kisumu. Nairobi waseneno. Mombasa kanyo ang'o manyo joja oko ka osedo jogo duto mantiere kanyo ang'o yudgi e yo makare. Yieno mondo mwadhi e gima chielo bende Nyakwara Ramogi Jwang' en ang'o machielo ma wang'eyo nyaka sani. We wakoni gi koro sani achiel kachiel. Ji ma osemak mano minya neno sani ma wan kod gi kae duto Nyakwara Ramogi Jwang'. Ji mosemaki duto romo kata 300. Jogi nyalo bedo ni oheo kwan gi oheo 300. Kata kamano jotelo mamoko ma bende ne omaki, mamoko no mako otieno manyoro, moko no mako otieno motelo ne ng'anyo ma nyoro. Wano kanyo Babu Owino kachiel koda kama ina Njenga. Kama chielo wantiere kod James Obiero Otare ma en MCA ma Siaya Township. Ne omake nyoro otieno kar saa 4 mar otieno ka itude kod weche go bende mag bago ng'anyo e boma no mano ma Siaya kata county ma Siaya. Osebedo kanyo ka entiere lweto bila otieno mangima. Okinyi ma kawuono Joja Molo bende koro nitiere kacha e do kendo luwo wachno e yo makare. Mano ka entiere kar kacha achiel kachiel. Mano ka gintiere kar kanyo kotenore koda meko mag jotelo machalo kamagi kachiel koda ka ji mamoko bende nomaki e kinde mane ng'anyo no dhi nyime. Kwan ma kamagi ang'eni nyalo lokore kanyo kotenore kod weche go bende mago mag iwacho ni jogo ma itudo kod ng'anyo e kinde mabiro. Wadhi mana nyime to sani walero ni mana ji ma osemaki. Korang wata wadalo mana koni jogo bende ma osemaki mamoko odiochieng' ma kawuono ka rango kanyo kaluwore kod ote mar Azimio. Joma moko bende mano maki manyaka sani bende wang'eyo ka nitiere kata Wema osewe na kanyo Morris Ogeta jarit Raila Odinga. Wantiere kama chielo kanyo bende kod Dennis Onyango ma inja ting dai mar Raila Odinga ma bende osebedo kanyo e lweto bila ka ji pod kia kama entie. Mane gima wang'eyo nyaka sani. Mano e kinde ma wantiere sani. Waranga ne kama chielo bende mano dichi manyoro tarik 19. Gik mamoko bende mantiere kar kae. Ntie Wilfred Odalo mano MCA ma Mabatini. Nairobi kae neno Redson Onyango MCA Mangei. Eric Otieno apisa e county ma Nairobi ka. Kachalo kadaka Anthony
Osula mano apisa e county ma Nairobi nyakwa Ramogi Jwang. Jogo mosemak nyaka sani magi ema wang'eyo. Mathoth bende ka wayudo kar kanyo kotenore kod meko mag jotelo makamagi, ang' wabiro kacha achiel kachiel mondo mi bed kod ng'eyo ni kanyo to koro gidhi e yo machalo nade. Mano ka wantiere ka. Nyakwa Ramogi Jwang, ji ma ohinyore romo nade? Moyo ji 100 oyudo hinyruok, to hinyruok ma giyudo wuok kata gi lisasi mano ma ogo gi obila e kinde mag ng'anyo. Kwan ni nyalo bedo ni malo moyo kata 100 ni. Mago kwan manyaka sani wang'eyo ni mano e chal mar wach e kor gwenge duto. Ji moyo 100 kendo gintiere osuptende mopogore opogore ka gintemo mana manyo yore mag thieth. Niere kaka ginyalo timo gi yo machalo nade. Kuom ji mohinyore gi Nyakwa Ramogi Jwang nitie ji 6 manyaka kwan gi bende nyalo bedo ni omedore. Mago nyalo kelo kwan ni okala 6 jogo ma osewito ngimagi. Report ma bende nitiere gibiro kacha e counties mopogore opogore. Nyaka sani Nyakwa Ramogi Jwang wach mantiere mano ka bedo kanyo ka warango kwan jogi ma bende oseyudo hinyruok, moko bende mantiere e subtende mopogore opogore. Nitiere ji 7 mane oyudo hinyruok mano e county ma Migori. Report mantie kanyo ni nitiere 2 kuomgi mane ni gin mag magina, kayo wacho ni 5 kuom ji 7 mane county ma Migori noyudo soft tissue injuries kata hinyruok moro mana ma malo kaluwore kod lwar piny e kinde miringo, kachiel kata ka en goch moro ma odiemi mana matin kanyo kod obila e kinde go bende nitiere kar kacha. County ma Nakuru ji 8 noyudo hinyruok, kata miyudo ni nitie ji 7 mane oyudo hinyruok kaluwore kod mano risasi ma bende ne omuoch kar kacha, kachiel kod ng'at achiel mane oyudo kata ng'eto mar dende manya bedo kata no wuok kata kuoma gorruok piny kata hinyruok e chuma machielo kata mano panga. Mano mantiere kanyo one cut mantiere kar kacha. County ma Siaya gin ji 4 duto mane oyudo hinyruok no mano mara magina Kibira ng'at achiel ero kijana mane jaiga yo ja class 5 mane ochiel kata kod magina e tiende. Mano county ma Nairobi kar kama Madhare ji 2 ni kata gunshots kachiel kod kajima moko ma bende ne omaki. Mago bende ne waseno kata kinde mokalo e county Mama Kweni kod Nakuru ng'at achiel bende ne owito ngimagi kanyo ka irango gi kanyo e counties 2 go bende. Nyamasare bende ng'at achiel nowito ngimane odiochieng' manyoro. Mano report bende mano oyudo kanyo odhiambo manyoro. Nitie gik mamoko bende Nyakwa Ramogi Jwang madan waranga ne odiochieng' ma kawuono. Mae twak ma Sharon Ong'aw bedo go kawuono kendo otenore kod kama Raila Odinga nitie. Jong'anyo upenjoru ni Raila Odinga ni kanye. Usenene kacha e kinde ng'anyo mokalo kano donjo chuny boma ka entiere Kamkunji kodhi Jakaranda. Ndalo 7 mokalo pok ong'e maber kama entiere kanye. Penjo ni ochopo nyaka mbui kendo koro ne ji penjo kanyo ni where is Raila Odinga? Mane gima trend e mbui sani mar Twitter. Ipenjo kanyo ni entiere kar kanye. Aya ma nyar jatend Azimio la Umoja One Kenya Alliance Winnie Odinga ondike kama, ondike Twitter mare to wacho ni sigana ni koro wuok kanye. Owacho kanyo ni sasa hii story ya baba imetoka wapi? Owacho ni baba ako sawa. Tena alinibonda story ya gym 30 minutes ago. 30 minutes ago ni inside. Ma en saa 2 kod dakika 50 kod 7 mano mar otieno. Kairango kanyo ni e kinde mane simu makama donjo kata mar alarm kata ni koro dhi orako dakika 30 mokalo. Tweet makamano nochopo kanyo kendo mane wach mane wayudo kar kanyo niero. Winnie owacho kanyo ni baba ni sawa. Koro in nitiere kar kanyo. Aduoko se donjo kacha ng'ato penjo ni oyo. Winnie nya wacho ni baba en baba aya kata wambe wacho ni koni bende en baba wa. Koro jilaro baba. Kata nyar baba osewacho kanyo nyar Raila Odinga ero wacho kanyo ni baba ako sawa. Koro wan jomagi wawacho ni baba yuko sawa. Baba nitiere kar kanyo. Ipenjo kanyo bende ni penjo machielo ere kama jatend kata jaod bura mano ma Embakasi East nitiere kar kanye. Penjo gi nitiere kar kanyo Nyakwa Ramogi Jwang. Kendo koro sani yeno mondo mi wawinja ne sigana ni. Jaod Babu Owino mano Faith Ngili bende koro penjo kar kanyo ni aya entiere kanye. Ero odwa ng'eyo nyaka sani gima wang'eyo kotenore kod kanda mwada neno kar kani. Babu Owino ne omaki otieno mane piny rugo manyoro kendo ne igeno kanyo ni manye ni en kanye malingling ma wayudo kendo ma wang'eyo en ni ne omaki kendo notere Mwea en ang'o mano dhi timo kacha. Jaod Babu Owino koro wacho nade wawinja ne kaka uloso.
My name is Frida Ongili. I am wife to Babu Owino. Yesterday in the evening, he called me at around 11 p.m. and he told me that he is at the airport. He had just landed. He's being detained by the DCI and arrested. He told me he would try to call me again after that, which he hasn't been able to. His phone went off and it has been off ever since. From today in the morning, all I've been doing is searching for him. I started at the DCI headquarters. I was directed to go to the airport. I went to the airport, to the police station. He was not there. Went to Mutaiga police station, Gigiri police station, Kilimani police station, Kileleshwa police station, Embakasi police station. Went back again to the airport, went back again to DCI headquarters. A lot of running around trying to find him. Finally, I was given information that he is in Wanguru police station in Mwea, and we came here. He is definitely here because there's a lady who took me aside. I went to the gate and I was begging them that all I want is to give my husband food and to give him some medicine because he wasn't feeling well on Monday when he left for the trip. So I was like, I just want to give him medicine. I just want to give him food. Please just let me see him, you know, woman to woman. And they refused me entry. In fact, they literally carried me out of there just at the gate. There was a very, very heavy police presence. And I was able to ascertain that my husband is indeed in Wanguru police station in Mwea. The only problem is we have information that he's likely to be transferred now that we know where he is. So I'm just praying to God that he is able to stay here and that this is my plea to the Azimio team, to Raila Odinga. My husband has done nothing else but fight for the rights of Kenyans, and there's absolutely nothing that he did to warrant the arrest. And we're just asking Team Azimio, Raila Odinga, what you can do to just assist my husband to please be free. To the government, of course, you are the ones holding him illegally. There is absolutely nothing he has done, and all I just wanted as a wife is to give my husband food, to be able to eat, and just to check on him and to say that he is safe. And so I'm just asking for Kenyans or any like-minded people, anybody that can assist me, anybody that can assist me to please get my husband. Please know that he is safe. I will appreciate your help. God bless you all. Hi everybody. Mano mara Frida Ongili, mano jaod Babu Owino, jaod bura, mano ma Embakasi East. Winjo kanyo gima enoda timo kaka ng'ama miyo, kaka jaod Babu Owino. Gino modwa timo en mana miyo jaode chiemo. Mane gima odwa timo karkacha kendo kwayo bila. Kata kamano ne otime eyo machalo nade. Kinde ma gintiere karkanyo mondo mi gigi duto ochopi e yo moro makare. Nyakora Ramogi jwang gigi thoth ahinya cheno mar mbako romo kawuono wadabedo ka wago touch sangwen koromo wadhi e county ma Kisumu, Migori, Mombasa, Siaya, Homa Bay kod mano bende ma Kisii. Wabede kod ng'eyo ni gigi mage matimore e counties waduto ikete mana karka. Twak mana twago sani ng'anyo tielo mar ariyo ochakre odiochieng' ma kawuono. Gin gik mage manitie. Penjo mantiere godo kawuono ne welo madhi bedo ka Green Odera e county ma Kisumu kwa achiel koda ka wendo madhi bedo go Nairobi kae mano Meshako Dede. Iwacho ni ng'anyo ni nen ng'anyo machalo nade. Nyaka sani wantiere kanyo kod Green Odera nitiere kanye county ma Kisumu. Wadhi ude kache yo makaro saikore Nairobi ka antie ka kod Meshako Dede bende nitiere kar kachiel. Ang' wabiro iri mana bang' yo makawo sani e chenro mar mbaka romo. Waike nyakora Ramogi jwang ni mar penjo moda penji karka e kinde ma ng'anyo itimo. Jomage ma osebedo kacha kadhire. To kata ka idhire bende mahino mane oketi kinde mane ng'anyo gi chako. Bende oseritgi. Ng'anyo manyoro ne odhi nade. Ne iwacho ni nyalo chiwo atamalo maromo nade e kind ng'anyo makamano. Ka irango kanya dir ni pek mar ngima nitiere. Bende osebedo ng'anyo manyalo wacho ne dieri sundo piny owacho mondo mi oduoka piny nengo mag mwandu mopogore opogore kachiel koda kabero ngima kachiel koda kalwasi ma jo Kenya odakie. Nyakora Ramogi jwang mbako romo kawo mana yweyo manok sani ka waduogo ka mondo mi wakoni ane mathoth ma waikoni ma wakoni gimoko bende ma ok wakoni sani beda kod ng'eyo ni magi duto dhi biro ni kacha achiel kachiel. Kete manaka nyinga Cleophas Luot de Kisumu kanya kwar muke nyaka sangu kaduogo to akwa muke karka kiki wuok kama ntiere karkanyo pod wantiere ka.